Kuom pesa mano onego bed ni miwan obedo 50,000 to pesa mano kuongo donjo nonyiswa ni dhi poge e diere nobedo 25 of which 22,000 ema ne donjo ni account then 3,000 niketo ni e saving wallet ma en nokobine ni nyalo tiyo kode koro nayudo 22,000 end of January wachako godo ohala mar lewni mag duka lewni manyien yeah. Erokamano. Pesa mar mana wallet ni en pod en kanyo go isegole? Ok wanyagole. Ok wanyagole. Message biro na biro ne 3,000 kamano lakini ok nyagole. To nyisu bose nyisu ni inyayude bang' kinde marom nade? Kusen mar Kaisari. Haya, we aduogo ir daktari. Daktari winjo kito helni mana gichako. To ahero ni ng'at ka ng'ato nodhi ochako gima chunye dwaro mong'eno nyalo timo. Ere gima winjo bed ni rawera ng'iyo koseyudo omenda. Inyalo yudo ni ma en omenda mano oyudo koro miye ni e chako omenda nikech ok jite manya timo hala.